penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, amor mokalo mar rwako wendowa, obonyiso ni nyinge ng'a, olonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Chenro ni biro ni kowuok e studio wa ma Kisumo, kama wadwa ni wagoye mbaka kendo wayaw pachwa malach mokalo wayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Machiegni e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Ani iluonga ni Winnie Alando, alonye e weche chiemo makare, nutrition. Anya ng'eya. Seche miwacho ni chiemo makare na? Chiemo makare wapuonjo ji mondo chieme yo makare, nyithindo, joma mine kata jomoti mondo gibed gi afya maber. Nikech seche moko nitie tuoche moko mabiro nikech ok wachiemo yo makare. Ok wachiem chiemo ma wagolo e puothe, wachamo chiemo ma wanyiewo e dukni sana. Mama ne chiemo makare, chamo chiemo mantiere kod madini makare, ahinya chiemo wagolo e puothe, chiemo ma wang'eyo kamoae en chiemo maber moingo chiemo ma samoro okale machine, okale factory kod weche makamago. Kawondi her mondo wago mbaka kotende kod chandruok mage Winnie? Kawono adwa go mbaka e gimiluongo ni micronutrient deficiency. Mano rem mar madini e dend ng'ato. To madini miluongo ni micronutrient gin madini ma del dwaro e kiwango matin. Lakini ok owachi ni ok gin muhimu ahinya. Gin muhimu be e del. To mondo wang'e ni nitie rem ni e del, okawo ga muda mang'eny. Ok en gima inyalo bet go, inyalo koso chiemo sani, chamo madini go sani, tibedo gi rem no sani. Mano gima nyaka okra dweche 2 dweche 3 mondo kora kine ni in gi rem ma madini gi. Koro madini gi gin vitamins gi minerals. Iluongo ni micronutrient. Gin madini matin ma dendwa dwaro gi e kiwango matin e del. O kaka carbohydrates giri ma dendwa dwaro e kiwango mang'eny. Nikech be gik ma watimo pile. Lakini magi dendwa dwaro gi e kiwango matin. Koro iluongo gi ni vitamins gi minerals. To gin vitamins gin wan gi vitamin A, vitamin B, vitamin D, E gi K. Kasto minerals ng'eny, wan gi iodine, wan gi iron, calcium. Wabowoye magote. Wabrowoye magote. Iwacho kacha ni gin gik madwarore e del kato doko ni ok dwar gi mang'eny mokalo del dwane mana matin. Tijgi ginang'o kapok wachako dhi achiel kachiel ni ma en mane to ere gi motime del. Thothgi tijegi ginang'o e del? Minerals gi vitamins, thothgi wayude e alode mang'eny gi olemo. Magi kuonde miyudo gi mang'eny. Lakini nitie chiemo moko be manitie kodgi lakini e kiwango matis. Mokwongo, gikonyo tekre magore gi tuoche mondo bed motegno. Kasto gimiyo dhano mondo kik bed gi awacho ni low immune system, tekre magore gi tuoche kik bed e kiwango mapiny mondo giyud tuoche sake. Koro gimiyo ng'ato ok yud tuoche mopogre saka sa. Kasto be gikonyo loso wang' dhano kata wang' nyithindo. Gikonyo be loso gimiluongo ni hormone production. Hormones matiye dendwa saka sa gikonyo be loso. Micronutrients deficiency. Egwengwa makalu egwengwa mag Nyanza kaka Kisumo ka en chandruok ma chal nade? Ong'eny kose? Ong'eny sana deficiency ma iron. Iron en gima madini ma medo remo e del. Mano e mang'eny e Nyanza ka. Kasto be wan gimoro miluongo ni iodine. Iodine en kineno ka ng'ato nigi gimiluongo ni goiter, nitie gimokuot kae, mano ng'ama nigi iodine deficiency. Mano be ng'eny ka nikech ok wacham chumbi man gi iodine. Kata kwa nyiewo chumbi man gi iodine, nitie kaka ok wakete yo maber, tiyudo ka iodine no orumo e chumbi no. Mage mang'eny. Alafu wan nyaka gi vitamin A deficiency ma affect wenge ji. Wenge nyithindo kata wenge jomadongo. Ka wenge jomadongo ka affect wang'i kiduong', mano tiende ni ka itin nokomi madini gi e yo makare momiyo kiduong' in gi shida mek wang'. Mano be waneno e Nyanza kae. Ma en iron kachiel kod vitamin A kachiel kod iodine. Iodine to kang'eyo gimomiyo wantiere kode gi chandruok nikech mana kaka thothne isewacho ni chumbi mabede kidhi edu katino kondik ni iodized salt. To bende en gima nengone ok idh ga sate. To bende en gima thothne wawacho ga pile. Koro ibro pimonwa gimomiyo wathoro bedo kode kaka chandruok e gwengewa mag Nyanza. Daher mondo mikoro wang'iyane ranyisi kata wachak achiel kachiel. Wachakane kod iron mabede en mano mani mulo. Koro mondo ing'e ka ng'ato nigi iron deficiency, mokwongo nitie gik ma inya neno gi wang'i, to nitie gik ma inya pimo osiptal. Koro kineno wawacho ga ni kineno kata nyathi kata kama mama onego bed ni imulo wang'e kama, irango iye, ka orachar ahinya, mano en gi
iron deficiency. Ama irango luete kuondegi. Ka luete rachar iluongo ni pala, to mano en gi iron deficiency. Chon warango ga koke joma mine kata nyithindo. Lakini tinde nitie gik ma wawiche luete wa koro ok warang nikech kirango lueta ok ibi neno ka lueta rachar kata ok rachar. Kasto nitie gik ma be wapimo e osiptal, ipimo e lab. Nitie kiwango mar remo ma ka mama nigo kata baba iluongo ni en at 11 grams per deciliter. Mano ka en below mano to mano ng'ato nigi iron deficiency. Nyithindo to en between 9 gi 10. Koro wanya pime lab kata wanya ranga ting'eyo ni nyathini kata mamani kata ng'ama duong'ni nigi iron deficiency. Moro kapok wadonjo e ng'iyo ni nyathini nitiere kod iron deficiency kata mama nitiere kod iron deficiency, king'iyo oko mar dende, ranyisi mag kata symptoms mage ma ng'ato biro winje dende, koso magin mana nyaka imany wang' ng'ato, nyaka imany lwet ng'ato, nyaka imany kok ng'ato, nyaka itere lab kod weche makamago, dende owuon physical symptoms. Dende owuon ineno ka ng'ato en gi kawirawira, ool, ojony, seche moko wiye bare ahinya, mano inya ng'eyo ka ne en gi iron deficiency. Kama go nitie to wengene be rachar to lwete rachar, mano ng'ato nigi iron deficiency kata kapok ipime osiptal. Mulna oloni kachiel kod teko kod madini mar iron gitudore gi kar kanye? Ka kiwango mar remo ni piny, ing'eni remo timo gik mang'eny e del. Ka kiwango mar remo ni piny, omiyo chuny adundo ng'ato gocho mos. Koro miyo fuonde ni remo ni ok bi e fuonde te e del e yo makare kata piyo piyo. Koro miyo fuonde ni jony to be iwinjo kizunguzungu nikech remo ok bi e obwongo e yo makare nikech koro otin. Kaito koro watude gi rachar mar wang' kachiel kod mar lwedo. Watiere kod fuoni mag leche mag remo mang'eny e wang' mantiere i lwedo ma inyalo fwenyo godo ka remo ni chopo maber kata ok ochopo maber. Kotin kaka ni wacho cha to koro kodhi chopo nyaka e wang' kaka ni wacho cha maso ni nyalo nyisore e lela. To bende nitiere kod chando kata midhiero e development kata dongo mar nyathi. Ka nyathi nigi kiwango mar remo matin, mokwongo obebedo nyathi ma ol piyo, to kata kitere skul okonyal attention span ne bedo mathis. Okonyal winjo gik ma japuonj puonjo nikech ojony to en gi kawirawira. Mar ariyo, nyathini bo bedo gi infections mang'eny. Tekre magore gi tuoche koro dok piny. Koro ka nitie ng'ato ga honda e ot, omaka honda. Ka nitie homa koro yudo tuoche mang'eny sa ka sa. Mar adek, nyathini ok bi dongo e yo maber. Obo affect brain development, obwongo no ok bi dongo e yo maber. Kasto kako olono, okonya kata tugo. Koro wacho ni motor skills, kako tugo mako gik moko chikre okonyal timo kamano, nyathi mobet abeta. Koro onego bed ni ka waneno ka nyathini gi ranyisi ni, onego bed ni watero nyathini e osiptal mondo miye yedhe mamedo remo kasto karo ka gi chiemo. Nikech nitie kiwango moro ma ka nyathi chope to chiemo kende ok bi konye, nyaka med gi yedhe moko. Adwani mondo magol gini kuom nyathi ma wuotho, adwani magol gini kuom jok manyalo chapni. Koro watera ni gini kuom mine mapek kuom madini mar iron. Adwani mondo mikoro ipuonjwa matut kendo ipuonjwa maber mokalo mine mapek kod madini mar iron nikech wacho ni gitindo tindo kendo del bende ok dware mang'eny ahinya, kata kamano chando kata midhiero monyalo kelo to pek kendo nyalo bedo maduong' mokalo. Mama mapek ka nigi iron deficiency, mokwongo mama ni nyanyuol kasa ne manyuol pokoromo kapok ochopo dweche 9. Mar ariyo, mama ni nyanyuolo nyathi man gi kilo matin. Nikech nyathini ok yud madini gi moromo. Koro kilo ma kawaida ma nyuolo nyathi en ga 2.5. Koro nyanyuolo nyathi ma kilo ne en below 2.5. Mar adek, nikech seche ma mama dhi nyuol opuko remo mang'eny, mama ni nyatho. Nikech remo ne tin, kaso seche ma odhi nyuol opuko remo mang'eny, onya kata tho e mesa nikech onge remo ma imede, to onge kiwango mar remo moromo. Koro mage ma nyamiyo mine mago midhiero mamiyo mantie e mine mapek. Madini mar iron tudore kod remo machiegni mokalo, ok dware mang'eny ni mondo mimadhi kikombe achiel mar iron kata yweche makama. Kata kamano nyalo miyo ng'ama miyo wito ngimane kata onyalo nyuolo nyathi ma kilo ne ni piny kanyilero na maber mokalo nikech ok oyud madini madwarore kotinde kod nok mar remo e del. To kar nyuolo nyathi ka ndalo podi ka ang'o matimore momiyo nyalo nyuolo nyathi ka ndalo pok ochopo? Ang'o matimore kod iron momiyo nyathini ok nyal rito nyaka dweche 9 kata odoko ni ok oyud madini mar iron e kidieny moromo? Kama mapek, tekre magore gi tuoche dok ga piny. Koro tuo moramora onyalo yudo, especially malaria kata bedo gi njofni. To mama nigi malaria miyo remo nya dok piny nikech malaria.
Mar ariyo be remo nya dok piny nikech seche moko ok ocham chiemo maler, koro ka en gi njofni to remo nya dok piny. Koro ka remo dok piny miyo nyathini ok dong e yo makare, to magi nya tugo muoch chon kapok ochopo dweche 9. Nyalo tugo muoch ka dweche pok ochopo 9, to bende wachonwa kacha ni ok ni dware mang'eny, mana matin, odiechieng' kodiechieng' mana matin, e chiemo ka chiemo ma ng'ato chamo mana matin, to ngima miyo biro bedo maber kachiel koda ngima mar nyathi. Wadwaro ni mondo koro wakaw maino ni waket kuom nyithindo, chandruok mar anemia kata nok mar remo ni wasemulo kacha e weche mag development. En nyathi mok dong maber, en nyathi mok nyal tugo maber, en nyathi ma kata obwongo ne ok nyal dongo maber, ma kata ka seche ma odhi skul cha to yudo ka koro obwongo ne ok odongo maber, koro konyal mako maber. Ok anyalo ng'eyo kama inyalo resi, inyalo konye seche mosenyuol nyathi, nikech moro chien kocha nyoni ok nyal yudo chiemo makare kaka ni wacho cha, to koro mbele kae samoro koro nyalo yudo chiemo makare. Gini bi nyalo jow, inyalo konye kapok okethore. Wawacho ni nyathi ma nigi anemia inyalo kony. Wacho ni nitie moko ma inyalo kony gi chiemo kende, to nitie kiwango ma kochope to nyaka wamed yath e wiye. To nitie chiemo mang'eny manigi iron manya medo remo e del. Wan go oganda, to nitie oganda moro ma sani ing'iso ji mondo opidh to nyiew, nikech nitie kaka olose, en gi kiwango ma iron mani malo ahinya. Kasto wan gi maini, jomok nya afford maini to ng'iso gi ni gicham oganda. Lakini kotamre kabisa to nitie yedhe, nitie syrups moko ma wamiyo nyithindo mondo okony, kata kwa chiwo chiemo to be wachiwo yedhe gi. Kasto alode, onego bed ni be wamiyo nyithiwa alode. Nitie nyithindo moko ma ok mi kata alode. To wacho ni alot kaka apoth ber ahinya ni nyathi mathis, onego bed ni ochamo. To onego bed ni wachamo alode gi ka gin green, ok ni wachwako gi mondo gilokre kabisa. Wachamo gi chama kamano, mano bo miyo nyathino iron e dende. Oganda ni oganda mane? Iluonge ni nyota beans. Koro nyota beans nitie kaka waluonge ni biofortified, nitie kaka kalro olose matin mondo inya pidhe kumora mora. Mar ariyo, gik pests ma chando ga cham gi ok nya chande. Kasto nopime lab, en gi iron kiwango mamalo moingo oganda mora mora. To ochal gi oganda makwar, lakini ok en makwar ahinya. Sani iuse supermarket to iuse chirni. Koro kidhi adhiya manyo oganda e chiro ipedha me nyota beans. Kasto gima ber gi nyota beans be okomi ing'ato korre. Koro ng'ato nya chame achama e yo mayot. Ma chiemo manyalo kelo iron ni en mana oganda no, kachiel kod chuny, alode green kaka ni wacho cha, olembe kaka mage. Sana machungwa niga bit of iron, pears gi jamna. But ing'e ni mago ok yude yo mayot except jamna kende. Koro wang'iso ji ni seche ma nitie olemo go e season onego bed ni chamo gi mang'eny. Lakini ahinya wende ochamo alode mang'eny to wachamo gi ka gin green. Ji wacho ga ni ok inya chamo alot ka en green, nyaka ichwake ahinya. Lakini nitie yo mang'eny minya tedego, ok ochuno ni nyaka ichwake ahinya. Inya kawo alodno tibido matin gi pi maliet, kasto itede ateda kaka entieno. Ok imed magadi, lakini inya medo pi maburu cha machato ber, lakini magadi gi baking powder to kwa med, nikech mago be nya miyo madini go ok ti maber e dendwa. Manyiso ni nyaka yore mag tedo bende nyalo nego madini ni kata nyalo keto madini ni. Gima jalonywa nyiso odiechieng' ma kawuono ni diere ma olembe nitiere season to ber kichamo gi mang'eny. Ok ang'eyo ka pod inyalo kane del mondo mi del oti atia kod madwaro, kae to bang'e no obro tiyo gi mago kan go koso kaka jamna, awinjo ko wacho pears, awinjo ko wacho. Kata kamano yienwa wakaw yueyo, waduogo bang' thuolo machuok mokalo, wadhi nyime ka wang'iyo madini machielo ma del dwaro matin to bende en gima dwarore e del kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 100 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi koyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Mingene tijino ne tich malongo mane momiyo na wuok mana kamano. Ichako kendo isiko mana kae ni in tich malongo. Kare en tich mane ma itiyo? Wachnwa. Ok anyal wacho ni en tich mane. Nango? Mayie ang'o momiyo ranga kamano? Dawe onge. Adier. Kare ini paro ni an akia kando mogo. Ritane matini ne. Mayie yawa Rajiv, initi mang'o? Sanju, mama na. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod jalony wa studio ka en studio wa Kisumu kendo pimonwa madini matindo tindo micronutrients mabende thothne ok wang'i kod pek madwarore godo to ka gionge del to nyalo kelo chandruok kaka madini mar iron kapono ni onge del opimonwa kacha ni kata bwongo mar nyathi ok bidongo miyo mapek nyalo wito ngimane, nyathi biro bedo kod anemia, seche mantiere kod anemia kata nyathini bende nyalo wito ngimane kod weche makamago. Ni wacho kacha ni nyalo chama olembe mantiere season mang'eny kae to bang'e no kang'eyo ka del nyalo store vitamin iron kato otiyo mana gi modwaro kato bang'e no kapono ni koro kinyal yude to onyalo kama ne ntiere stocha kaka otimo ga kod askari thothne kata koro del nyasto chiemo moramora madini moramora kata iron del nyasto lakini ka del stoe to waendelea chamo chiemo manigi iron ok wawe nikech omiyo wacho ni deficient rem madini gi by the time ma ng'ato ineno ni ng'ato nigi symptom okawo ga muda ok en gima inyalo bet go timre dichiel okawo muda okawo kata dweche 6 dweche 7 mondo koro king'eni ng'ani to nigi rem madini machal kama koro dendi nyalo store gigo to tiyo gi matis lakini onego bed ni pile isiki meda stock ok wawe chamo kasto mine mayach emomiyo ka gidhi e clinic imiyo gi iron imiyo gi IFAS tablet miluongo ni IFAS cha nikech ong'eni kata ka gichamo lakini ma ok bi miyo chiemo no kende ok bi miyo kiwango mar remo ne obed mang'eny kodhi nyuol koro miyo gi IFAS tinyiso gi ni IFAS gimuonyo gotieno ka gisechiemo nikech iron mantie IFAS no ema medo remo e dend mama. In kaka jalony mochung' ne weche mag chiemo ineno ni mane maber weche mag yedhe ma imedo kata ma ji chamo mondo mi ji madini mar iron koso chiemo ma ipimonwa ka koso ber ka ng'ato balance gi ng'ato riwogi.
ngama ngimane bera onego bed ni chama chiemo mondo miye madini gi. Lakini ngama tuo onego bed ni chamo chiemo to ariyo gi yath. Kaka mama mapek ore gi tuoche odok piny. To longo ni mine go gini mine ma vulnerable. Koro gini nyako amigi yath kata kawangiso gini gi cham chiemo manigi iron. To yath be nyaka gi muony. Kaso nitie ng'at ma koro tuo manigi iron deficiency no. Nitie kiwango ma remo ma kaen go to kwanya miye chiemo kende. Wamiye chiemo to wamiye nyaka gi yath. Lakini ka obedo maber to wangise ni koro endelee gi chiemo gi to mae gima obedni en gima itimo sakasa ok giba itimo matin tiweyo mondo kik wabed gi tuo makamano kendo e dend ng'ano. Kanye ma kendi chaki mede weche mag medo ng'ato remo kochopo kanye? Kochopo awachni nyithindo kochopo 6 grams per deciliter kata joma mine man to koro nyaka med remo koreka imiye yath gi chiemo nikech koro mano ochopo kuma okonya kata kimiye yath ok nyal nikech odoro ni remo no oib malo piyo mondo kik affect gik mang'eny nikech kata remo nya miyo ng'ato bedo gi tuo mar adundo nikech remo tis e del. Wang'iya ne madini machielo bende ma en micronutrient vitamin A ma bende ni wachonwa kacha ni bende en madini madwarore del idware kiwango matin to bende kokwata mtu anyalo bedo kod chandruok. Koro vitamin A wan gi group ariyo ma vitamin A. Nitie moro mwaluongo ni retinol. Vitamin A ma retinol ni wayude e animal products. Wayude e rech, wayude e chuny, wayude e tong, kasto wayude gik chak, gik miloso gi chak, yogurt kata mala. But ma wayude e kiwango mang'eny wayudo iluongo ni beta carotene ma wayude alode golemo. To alode gi kaka wawacho nyaka bed ni gin alode ma wachamo ka gin green. Lakini olemo man gi vitamin A king'ado olemo no iye onego bed ni iye en deep yellow deep orange iye oko mar olemo. Koro olemo moro amora king'ado iye en deep yellow kata deep orange mano en olemo man gi vitamin A. Olemo kaka maembe mochiek nigi vitamin A. Wan gi carrots nigi vitamin A. Popo nigi vitamin A. Kaso nitie chiemo moko man nigi vitamin A lakini gin grub olemo kata grub alode kaka butternut. Butternut nigi vitamin A mang'eny. Budho nigi vitamin A mang'eny. Kaso nitie rabuon moro miluongo ni orange flesh ma ki iyawo iye to en very orange. Mano be nigi vitamin A kiwango ma malo. Koro mago nego be ni wachamo. Kasto alode kwa chamo ka gin green be nigi vitamin A. Kaso wacho ni nitie tap moro ma vitamin A ma wayude e chuny to wayude e tong mano miyudo animal products. Kaso wan gi miyudo alode katolemo. Yes. Ma mondo mi ng'e chiemo mantiere kod vitamin A yot ng'eyo mokalo. Ahinya alode kaka kaachiel kod olembe ni rangi tibiro ng'e ni nitiere kod vitamin A. Seche ma ng'ato onge kod madini moromo mar vitamin A wacho kata ni vitamin A deficiency rangi nyisi thoro chalo mage kata nyalo bedo ang'o gini. Koro vitamin A deficiency inyalo ng'eyo bang'e kawacho ni kuom nyithindo inyalo ng'eyo kosekalo higni 6 kata kuom joma dongo. Mokwongo nitie joma gotieno oginen kabisa iluongo ni night blindness. Godiechieng' ginen anena lakini gotieno ok ginen. Nikech vitamin A konyo gima rateng' mantie wang' wacha iluongo ni cornea. Konyo cornea no mondo okonyo mondo reflect light e yo makare mondo protect wangi. Tiyudo ka joma nigi rem ma madini ni wangi ok bed protected. Koro gotieno ok onen completely. Godiechieng' to nena iluongo ni night blindness. Mantie jomoko man kodgi to iyudo ka ng'ato ng'eyo ni en gi night blindness ka en ng'ama duong' kata ka en nyathi osekalo higni 5. Kasto nitie miluongo ni bitot spots. E wang'wa kanyo kuma rachar no kata kuma brown no ibiro no spots moko marachar kata se moko gin spots ma brown. Opogre gi cataract. Ni cataract mako wang' te lakini mage gin mana spots manitie wang' marachar kata ma brown tinya neno gi. Mano be nyiso ni ng'ato nigi deficiency ma vitamin A. To vitamin A sana okonyo tekre mar del mondo bed motegno. Ka nyathi nigi vitamin A deficiency yudo ka en gi tuoche sate. Emomiyo nyithindo matindo e buo higni 5
apart from chiemo ma wamiyo gi man gi vitamin A ni, wamiyo gi gimiluongo ni supplement, imiyo gi osiptal. Jadweche 6 imiyo moro ma blue, indongo ne dhoge, en gimi ing'ada gi makas, tindongo ne dhoge, en drops 3. Lakini kochopo higa 1 nyaka higni 5, bang' dweche 6 nyaka kochopo higni 5, imiye capsule ma red, indongo ne dhoge. To nyaka mi nyithindo gi kama nyaka kochopo higni 5, nikech be okonyo loso wang' nyathi. Nikech wang' nyathi losre nyako chop 6 years koreka eye development en 100%. Koro wamiye mondo be okonyo development ma wang' nyathi. Koro after every 6 months nyaka mi nyathi ni supplement michiwo osiptal no nyaka miye nyako chop 5 years. Omi wang'iso mine ni kata ko kikel nyathi osiptal kata ko kotuo kela mondo miye vitamin A no nikech bo konye. To mine mok nyakelo nyithindo wabi nyaka skunde mondo wami nyithindo gi vitamin A. Mondo at least kochopo 5 years to se miye vitamin A go supplements go te apart from chiemo ma wang'iso mine ni ome nyithindo. Imulo gimoro ni night blindness ma ngato nina maber seche magodiechieng, seche magotino konene. Ma en gimonyalo wacho ni nigi pek machal nade. To wanyalo kawe gi seriousness marom nade. To kopogore kod vitamin A seche ma nyathi pod tin kaka koro wawacho sani ni. En ang'o gini minyalo tim mondo mi obed corrected kose en gima ok nyal bedo corrected nikech nyathi koro wang'e ose develop ose tegno kod weche makamago. Nyathi manigi kata ng'ama duong' manigi night blindness, ng'ama duong' to ok nyal bedo corrected. Nyathi to nya bedo corrected. Inya tere nitie hospitende wa make wang, inya tere mondo otimne a bit of operation mondo bed corrected. But ng'ama duong' ok nya bedo corrected. Koro gotieno onono mana kaka inya konye sitima kodwa wuotho. Lakini bit hot spots tinya kony kimbiyo nitie yedhe minyamiye kata vitamin supplement no inyami nyathi to within some time oboklia kende kasto wang nyathi bo beta maber. Lakini kisebedo ng'ama duong' tek mondo bed corrected. Iwacho kamoro ni kar surgery nitie kaka inyalo timne nyathi yengo moro kata bero moro mulno akanyo matin koda gima ibro tim toko se tim mabero ni mondo mikika chandruok chak luore ewi chandruok machielo kata kaka onyalo ritore toko se timne yengo ni. Seche moko kosetimi yengo inyami nyathi angolo. But ok ber ka nyithindo mathiso rwako angolo. Koro angolo ne manya konyo. But apart from angolo nitie yedhe minya ketne wang'e nikech problem en gima rateng' no ema ok nya reflect light. Koro kose bedo corrected to nitie yedhe moko minya miye but for a shorter time. But kapoko kalo 6 years mano yedhe go kende manya konye to wenge ne bo beta sawa. But kose bedo ng'ama duong' koro nyaka angolo kende ema nyaka konye. Iwacho kacha ni angolo ok ber anya gi nyithindo. Nikachamo. Nikech waneno kaka nyithindo mang'eny bede rwako angolo. Koro se iwacho kama degedi kata janyuol mantie gi nyathi marwako angolo. Nyalo bedo gi panic matin. Mokwongo angolo unless ni daktari ma wang' o prescribe de nyathini koro watemo gimoro amora. Angolo awacho ni en solution mogik. Ok en gima ka wang' nyathi ramarama atisni osendikni angolo nyathi mondo rwak angolo. Nikech wadwa ni wa train wenge nyithiwa mondo otiya maonge gimoro amora ma wamede. Koro unless no tim gimoro amora otim operation oket yath to obedo ni ok nya konyo wang' nyathini mano solution mogik. Mano gima okono bed ni waringe mondo wami nyithindo angolo. Nitie jomoko ma nyanya angolo street to miyo nyathi. Ama obir daktari ngini nitie dakteche ma specialize gik mopogore opogore. Koro ber ka daktari mo specialize weche wang' emondiko ni angolo. Ok daktari mora amora. Ma ka intere kod tim mar dhia tinyo ni angolo ni ber gi nyathina tinyione mano gima onego bed ni waweyo kata matena. En penj laktar kokalera Mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu wang'iyo macronutrients deficiency kata nok rem mar madini matindo e del kod chandruoge maginyalo kelo. Wang'iyo kacha iron sani koro kama wantiere vitamin A ma bende daktari pimono kacha ni nyalo yudo e olembe making'ado to gin ratong kata gin orange to bende yudore e alode. Alode ni pimono ni gin kaka alode mage? Gin alode te kienyeji, obed skuma, spinach gi kienyeji. Mana ko wachamogi ka gin kalano. Ok ni ka wachwako kasto
gibedo brown. Gikanyo no bede yena mondo minyiswa ni seche ma ichwako alot onego madini ni vitamin A koso otimo nade nikech thothni wahero ga alot mokuogi mole chak ndalo mang'eny kata mar juma kata jumbe ariyo. Kwa chwako alot ahinya nego madini especially vitamins. Nego vitamins. Vitamin A kende, Vitamin A kende, vitamins te kasto gi iron. Nikech green part no emane omoting'o vitamins mang'eny gi iron. Koro kawa chwake molokre brown to koro vitamins go othote. Koro kwa chamo okwayud vitamins e dendwa. Kasto alot mokuog kata katido alot ma green mo amede chak. Iron manitie alod no ok bitie dendwa. Nikech nitie gima chak nitiego another mineral ma chak nitiego mamiyo magongana gi iron manitie alot no. Koro alot okonego wamede chak. Kwa madho chak wamadho chak dakika 30 bang' chamo alot ama dakika 30 kapok chama alot. Dakika 30 kapoki kata dakika 30 bang' kisechamo alot. Mondo alot iron mantie alod ni otie dendwa. Koro chak nitie gima iluongo ni calcium, oben mineral. Calcium konyo fuonde, loso konyo fuonde, kasto konyo fuonde kata gi iluongo nango gi leke gi choke. Koro calcium ni ok winjre gi iron. Koro kwa medo chak to itimo gimoro miluongo ni binding. Koro ichama alod lakini iron ni ok tie dendi e yo makare. Ok bi yude dendi kabisa. Koro wacho ni kikwa med chak e alot to kikwa madho kata chai kwa madho twachamo oganda. Kwa madho dakika 30 bang'e ama before mondo iron mantie oganda ni otie dendwa. Anyiso ga jidi kichiemo ng'e gima idwaro e chiemo no. Lakini beko kidwaro madini go inya chame kaka idwa chame no. Aero point no ni kichiemo to gimi dwaro chiemo no. Koro ere kaka wanyalo ng'eyo ni gini ema kawona dwaro chiemo ni. Kuom ranyisi kitwaro vitamins ipimo no kata ni chama alot ma green kamano to kikike gi chak ni dhi gima iluongo ni binding dhi timore koro kidhi yuda madini kaka dwarore. Chiemo mage bende wadoga ni chien kaka chiemo mag iron. Chiemo mage ma bende inyalo ketho kod iron koso ento bera ma onge gimoro ma nyalo kethe e chiemo kikiko. Ringo, chuny, goganda. Okonego beni madho chai. Chai nitie gi gima iluongo ni nicotine. Kata kimadho kahawa. Gima nitie kahawa no caffeine gi nicotine manitie chai be bind iron. Koro okonego beni imadho chai tichamo ringo kata ichamo oganda. Imuodo nyoyo gi chai? Ere imuodo nyoyo gi nyuka. Ama kanya kimadho chai dakika 30 kapok ichiemo ama dakika 30 bang' chiemo. Wamake kanyo nyakwara Mugia Jwang' waduogo wachako wang'iyo madini machielo matin del bende dware matin to konge to chandruok dhi bede del omiyo kik idhi mabor kik isudi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Geso niendi
tarik 30 dwe mar aboro higani, rieny mag techete ochomo Carnival Simba Saloon. The Back and Forth Rumba Edition. En mar rumba mamor bang moro, yani the ultimate rumba party. Chak nyasi ni ndichon gi roga roga, chakre sa boro mar odiochieng'. Casto tiedero bro chakore sa par koda chiel mamidhiambo gi live performance mibiro yokni koda The Les Wanyika Band, Bana Mazembe, kanyakla koda mix malieta malive mibiro mi koda DJ Matosi Buor gi DJ Marwa mar Ramogi TV kod Citizen TV DJ Vic. Chop gi nyadhi ka irwako lepi ma gold kachiel koda marating, ilos sigana ma wiyok na wil godo e seche ma iromo gi osiepe e ngolo mok rum nyaka che. Ka utiko sani kokalo e ticketsasa.com. Kupata wimbo huu kama sikiza yako, bonyeza *860*419#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Sanju, mama na. Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kikibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Saw mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai. The presumption is that these are not people from Kilifi County. These are people who are killed elsewhere and brought to Kilifi County. That is why we are making this passionate appeal to the government. Jotelo ma Kilifi dwaro mondo bilo yang kuonde ma ringre mikunyo kwa Binzaru wuoke e sama ichako tim bero ne ringre 32. Gari zimesimama hapa na nilikuwa ninaenda Kampala. Na pia nimetoka upande wa Longonot, tuko magari zimewekwa kando. Imekuwa very hectic na tunaona Kenyans wako stranded. Wuothonge Korea pa maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi kod mano mangong bure Nairobi kendo rocho chenro modhuro. We formally announced the Siaya International Trade and Investment Conference, otherwise known by the acronym CITICO 2025. Kaunti Basia tieko ikruok mar galamoro e weche mag keto mwandu ma idhi yaw kod jatend piny William Ruto dwe mar 10 higani.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu wange micronutrients deficiency mabende gin madini matindo tindo madwarore e del giyudore kata gidore kidieny matin e del to ka gionge chandruok ma ginyalo kelo ni malo mokalo. Ne wachako kod iron malo kocha ka bende ne wang'iyo ka cham iron kuom mine mapek, nyithindo mapontindo, joma dongo kata jogo makoro nitiere kod midhierni mopogore opogore mag tuoche. Wayudo kacha ni bende onyalo yudore chiemo to bende nitiere kaka inyalo med yath kata remo kapo nono ni ochuno mondo mi ng'ato kik bed kod chandruok mar anemia ma bende nyalo kelo midhiero mang'eny mokalo. Wang'iyo vitamin A kama koro wadonjo ni wadwani mondo wang'iyo ne madini mar iodine ma bende ni pimonwa kacha ni yudore mayot mokalo e chumbi kata e chiemo mamoko. Wang'iyo ni to madini mar iodine ni seche moonge e gweng', seche moonge e del, seche moonge alwora, gweng' ni nigi chandruok mage, alwora ni nigi chandruok mage, dhano ni moonge kod madini ni nitiere kod chandruok machal nade. Koro iodine konyo loso obwongo ma nyathi ka mama pek. To ng'ama ok ochamo iodine, especially nyithindo, kokomi iodine e yo makare, to gibedo gi iluongo ni mental retardation. Obwongo gi ok dong e yo makare, to kata kodhi e school, to konya mako gik moko e yo makare. To iodine ni, apart from yude e chumbi ma wanyiewe duka, wayude e rech, to wacho ni wayude e rech, wayude e tong', wayude e chuny, wayude chiemo moko ma omena bi. To sana wayude rech go omena gi ene kiwango matis kabisa. Lakini mantie kiwango mang'eny en mwanyewe e duka mantie chumbini. Lakini nitie gik ma watimo gi chumbini manyamiyo iodine ni be kik bed e chumbini, wachama chumbi kende maonge iodine. Kwa nyiewo chumbi, wawacho ga ni nyiew chumbi matin, kik nyiew chumbi mang'eny kata kila achiel. Nikech kane manyako rum bo mis ntie moko ma bo chopo ma iodine ni bo rume e chumbini. Koro nyiew chumbi matin tikete e tin manigi kifuniko. Mokwongo okono be nwa kete but mach, but jiko. Simo ko watedo e kendo to chumbi ni ani akanyo. Iso lweti to en but mach, koro majno miyo iodine evaporate. Koro watie gi chumbi lakini chumbi no onge iodine. Mar ariyo kono be nwa kete e chieng'. Chumbi kono waket but dirisa kata wakete e chieng'. Nikech iodine no borumo e chumbi no. Kasto kwa tedo gi chumbi ni ono be nwa tedo gi chumbi ni kwa med chumbi e mesa. Watedo kode mondo iodine ni oyudre oti e dendwa e yo makare. Make kanyo matin. Okonego bed but kendo en but mach. Okonego wachak wachame ka okotede to nego beni watedo kode tenit pod wakete pod wa expose e heat. Gini tudore kanye, gini donjo kanye, gini make sense gi kar kanye. Pimna kanyo mondo wawinj. Ka waketo chumbi e chiemo, watede gi chiemo, wa expose heat, but wa expose heat e yo marach. Lakini kikete but mach, iodine evaporate ki expose heat for a long time. Wachi ni like a week. Tobo evaporate. Lakini gimi igolagole tin titedogo okobi evaporate. Bo donji chiemo. Obedo infused in chiemo. Kasto otie dende yo makare. But kwa kete but match for over a week, tobo evaporate pole pole. Kwa keto tin no kata chumbi, maybe awachi ni a bowl. To wakete but dirisa. To en for a long time, a week or 2 weeks, obo evaporate pio. Kanyo kodi pimo no maber nikech seche ma ikete machiegni kod mach obo evaporate kanyo evaporate kodonje chiemo cha seche ma itedo cha koro seche michamo chiemo no koro dhi donje dende yo mayot moyo kikete la kanyo to kodhi konyi kata matin. Seche ma ng'ato abochako kod nyithindo matindo koka bodhi e joma dongo ata bocheko kod nyithindo matindo mantiere bo higni 5 ka gionge kod iodine. Ka gionge kod iodine, nyathini bedo nyathi ma obwongo ne ok dong maber nikech magi minerals magin muhimu e loso obwongo ma nyathi. Seche moko mama nya bed gi koyach okonya chamo iodine yo makare, but kata konyuol nyathini onego bed ni imiye chiemo manigi iodine kata tiyo gi chumbi manigi iodine mondo kony loso obwongo ne. Nikech ko obwongo nyathi ok odongo maber, ma nyathi ma ok bi develop maber, fuonde ne ok bi develop maber nikech obwongo mulo gimoro amora. Omul fuonde kaka nyathi paro, kaka nyathi tugo gi ji, kaka obet e alwora. Koro nyathini ok bi bedo nyathi ma dongo yo maber, fuonde ne ok dongo yo maber.
nyathini obongo ne koko dongo yo maber kata kitere school oko mak gik moko kata ka en ot ka oko mak gik moko mayot ma nyithindo onego bedni ni mako kapok kata gichako somo. Kata ka en nyathi manitie school concentration ne bedo matin. En nyathi ma en wacho ni hyperactive oko nya bet kata dakika 20 mo winj gima japuonj wacho. Ochapni sakasa. Wadoge mine mapek maonge kod madini mar iodine moromo e dendgi. Kod effect modhi bedo godo kuom nyathi mantiere iye kwa weyo koro weche mag obongo nikech kanyo to koro isipimonwa kendo walero maber. Mini mapek kokoyudo iodine makare pod onyalo affect nyathi e weche obwongo. But from mine kokoyudo iodine awach ni dweche 2-3 onyalo bedo gi gimilongo ni goiter. Ilongo ni thyroid glands gigi nyalo kuot. Lakini ng'eni mago nyaka gol, inya tere operation tigolo. Lakini ing'ise ni bang' mano onego bedni ochamo chiemo go. To kochopo kiwango no nitie ga iodine supplements makoro nyaka miye nikech koro chiemo okrom nyako miye mbo chang. Kose chango koro ing'ise ni oendelea gi chiemo to oendelea gi chumbi. Lakini seche makoro gino chako kuot nyaka miye supplements go mondo kony gino either dog piny ama koko dog piny tibo gole e operation. Chumbi. Nene juma mokalo nwachiri kod laktar molonye weche mag chiemo. Nwang'yo kacha tuo mar pressure kendo gima nokete maino mokalo ne en wach mar chumbi. Kano wacho kacha ntiere kaka chumbi ywayo pi e remo mamano en adier miyo remo bedo mapek koro mondo miyo ringi koro en chando koro ng'ato ang' no bedo kod pressure. Kawuono wang'iyo iodine mabende thothne yudore chumbi mabende ntiere kaka onego bedni ikete chiemo kod kaka onego bedni kane mondo mi oganda yud madini mar iodine. Kanye monego bedni wadrow the line, kanye monego bedni wang'eyo ni ka ato dhi ahinya kata ka ato tin ahinya ma ang' no kel iodine deficiency ma wawuoyeni. Mokwongo onego bedni ka watedo gi chumbi matin kabisa. Ok onego bedni wamedo chumbi e sendewa kwasetedo. Mano ok onego bedni watimo. To mano be wang'iso jotuo manigi pressure kik imed ilongo ni table salt kik imed e chiemo. Teda gi chumbi lakini en chumbi matin. The same way wawacho ni skari itiyo gi matin. Wacho ga ni chiemo moro amora ok onego bedni ichame mang'eny to ok onego bedni ichame mathis kabisa. Nitie moderation mondo okony dendi. Lakini ko yoneno ka ng'ato nigi tuo ma pressure nitie kaka onego bedni obedo balanced be nikech jatuo ka jatuo nigi shida mopogore. Jatuo ma nyabedo gi shida ni to jatuo nyabedo gi shida ni. Koro ineno kaka i balance ti puonjo jatuo kivyake. Ok owacho nitie moko ma owacho ni blanket jitenyo go bedni timo lakini koro ka ng'ato bedni gi tuo ma pressure nitie kaka onego bedni wapuonje e wach chumbi. Ok wamede mesa to watedo go matin mondo chiek e chiemo no. Ntiere ga gimoro mwacho ga ni iodine fortified foods, iron fortified foods kod weche makamago thothne nikech koro watiere madini mar iodine mulnua mano kopogore kod chumbi kod kaka wanyalo kawe e yo makare ma ok ng'eny ahinya ma no kelnwa chandruok. Koro nitie gimilongo ni fortification mano gima serikal timo to noneni ji ok cham chiemo manigi madini gi e yo moromo. Koro fortification ni en medo madini gi e chiemo ma oganda te tiyogo e yo mayot to nyalo yudo yo mayot. Ok en iodine kende, vitamin A be bedo ga, iron be bedo ga gi madini moko mopogore. Koro mok kuon ma bedo fortified miwiche e mkate no bedo fortified. Nitie mafuta moko mitiyogo matedo be bedo fortified. Koro nitie logo moro ma kineno e tin kata kineno e kalatas ting'eni ma obedo fortified. To koro itimo kamano mondo joma nya nyiewo gik moko obede supermarket obede duka onyiew gik mobedo fortified kok ginyal chamo chiemo manigi madini gi e yo makare mondo be wane ka nyalo konyogi. Lakini miketo ga chiemo miloso e factories gi oket mang'eny iketo matis kabisa. Omiyo bo ng'iso ji ni wamed galode, wamed golemo, wamed chiemo manigi madini gi. Omiyo ma abende puonj machielo mani ka idhi e duka kata kidhi nyiewo mogo kata kidhi nyiewo gik mewire mkati kaka siagi kod gik makamago to ng'ene ni to bende en fortified gango tere ni madini mane momede kik inyanya mogo ni koro itho nyiewo mogo ng'ane kaw
thuolo ngi packet mar mogo bende en fortified to kineno ka en fortified ber kitiyo gi mano ahinya kaka mag nyithindo kaka mag nyuka kod weche makamago mondo mi nyithindo gi oyud madini e yo makare to gima ber bende ni ok en iodine kende wayudo ka chan nyaka en iron fortified vitamin A fortified kod madini mamoko thothne gin kaka madini mage nitie calcium nitie iron nitie vitamin A nitie iodine to nitie vitamin moko nitie man gi vitamin B vitamin C vitamin D koro nyaki som kineno ko bedo fortified ondik kanyo madini ma mokete e gik miuso go koro nyaki som minge ni ma obedo fortified gi magi ma wadonje madini machielo micronutrient machielo zinc koro zinc yudre e chiemo mopogore opogore onya yudre chiemo gi kaka okete onya yudre ringo nyalo chunga onya yudre ringo onya yudre chuny onya yudre avocado galode lakini e kiwango onya yudre kata tong but kiwango mang'eny ma zinc mata koth budho so kiwango zinc yudre e kiwango mang'eny magi waluongo gi ni nuts gi seeds koth budho koth watermelon koth sunflower njugu types de manjugu simbe yes koro zinc yudre mago e kiwango mang'eny as compared gi chiemo moko gi koro miyo ngiso ji ni chema itimo gimilongo ni ichamo gimilongo ni snack cham chiemo machal kamag njugu koth watermelon koth sunflower nikech magi inyakata chielo michamo inyakata tuoyo gi mireg ma itigo e mogo koro zinc yudre chiemo machal kamago to zinc konyo be one development mar obwongo ma nyathi mar ariyo okonyo kar nyuol ma joma mine gi joma chuo kar nyuol mar joma mine gi joma chuo mulna kanyo maber wini owachni koro kwatiyo kod kothe nikech thoth sani koro nitiere ga weche mang'eny mokalo seeds kaka mag budho go kendo nengo gini malo bechgi ok yot sani especially miuse supermarket nengo gini malo kabisa koro seeds konyo mondo ng'ama dichuo obed gi obed gi erection maber mar ariyo obed gi sperm production maber maka odwaro nyuolo nyathi onyuolo nyathi ma healthy to ng'ama miyo be okonyo kar nyuol ma ng'ama miyo mondo obed fertile obed ng'ama nyalo gamo remo to ng'ama nyalo nyuolo nyathi ma healthy emomiyo seeds mane tij seeds gi nuts omiyo nyiso joma dongo semi dwaro snack onego bed ni ichamo magi nyachielo gi kata nyachamo gi chamo kamano lakini kuom nyathi mathis okonyo mondo los obwongo nyathi mondo dongi o makare gi nervous system like spinal cord mondo ka nyathi dongo obed nyathi ma fuonde ne otegno to nyalo timo gik moko gi lwetene kata gi tiende ne eyo maber to ok ni koro ikawa koth budho makoro ni mano kende michamo oyo inyalo chama kaka snack nikech kidhi ahinya bende wacho ga ni kodhi ahinya bende ok ber katina ahinya bende ok ber koro kaka snacks iwacho kacha ni inyalo keto e mago daher mondo mwang'e ane yore mag chiemo machon kod madini matindo tindo macronutrients mawuoyegi kod kaka tinde lony golo we chiembo machon ok ang'eyo ni en lony ok apar ka en lony apani ok adwa tiyo gi dholuno ok en dholuno maber ahinya to kaka wamedo sudo kaka wamedo wuok e yore mag chiemo machon bende medo witowa kaka ni watedo chon kaka ni wachiemo chon kod weche makama kod madini micronutrients gi chon wachamo chiemo mogole puothe sana lakini nikech koro wadar dala wabiro dak e town koro seche moko yudo chiemo ma ipidho e puodho tek koro wanyanya chiemo ma iuso kumora mora to seche moko wadwa ni wanyiew chiemo ma watedo e yo watedo e yo mayot watedo e yo mayot to bok konyo dendwa koro wang'iso ji ni wadoga e gik ma watimo chon cha mokwongo sani inyanyiewa lot e chiro tinyewa lot ma seche moko otek koro kaka wawacho ni inyalo bude pi titede kaka ichame kaka en green cha nyalo bedo matek tiyudo ka koro ji medo magadi mondo mi obed mayom to koro to wang'iso ji ni mano ok ber katek ahinya to wati gi pi maburu emomiyo wang'iso ji sani ni bede gi giri moro matis kuma inyakete alodi ming'e kuma alodno wuoke nikech alode ma tinde iusonwa gi seche moko opidhe e siwa line moro ikia kuma wuoke ikia koler nyakelo ni tuoche mang'eny koro kinyalo pidho mari kuma alodi no wuoke mano
mano ber ahinya. Kasto be ok ono be no tiyo gi chemicals mang'eny e pidho gik ma wapidho gi. Ono be no tiyo gi manyiwa moro ma waloso dalacha. Lakini kinyiewe e duka, inyiewe kata e chiro, ikia ni alodni kata ikia ni gima nyiewo ni opidhe nade, ikia kuma owuoke. Koro mi yudo ka bedo gi tuoche mopogore nikech wakia kuma chiemo owuoke. Lakini kipidho alodi titiyo gi manyiwa ni ming'eyo kuma oaye, ibo alot ma healthy. Kata olemo. Wang'iso ji ni kata kidwa gero dala, kipidho yien, pidhe yath manigi yadh olemo. Kipidhe yiende moko gi ornamental fruit trees. Pidhe kata fruit trees mondo season ma fruit trees go nitie, in gi olemo ma iyudo sakasa. Lakini kinye nitie olemo moko matinde opidhgi gi chemicals moti kuomgi. Chakre kawuono ne jagono maneno chenro ni ere kaka wanyalo loko ngima mondo moyud madini matindo gi e kiwango madwarore yo mayot ma wi ng'ato ok nyal wil godo. Nyalo miwa steps 4 kata 5? Anyamiyo. Mokwongo wabed mama ka mama, ng'ato ka ng'ato bede gi miluongo ni kitchen garden monya keto alodewa mopogore. Bed kienyeji, bed spinach, bed skuma. Makoro inya yudo e yo mayot. Ok inyiew skuma, ok inyiew alot. Nikech nitie ndalo moko ma alode onge kabisa nikech chieng'. Lakini kipidho mari tin gi pini matin, inyalo bedo ga alode ni sakasa. Mar ariyo, wapidh kaka wacho ni wapidh yiende. Gipidho fruit trees. Nyathi nyiewo ne fruit tree to odhi pidho e skul tindike nyinge. Mano miyo nyathi motisha makata kodok dala odwaro no pidh okony min gi kata wuon gi pidho gik machal kamago e dala. Kasto mar 4, nitie gik ma nyithindo tinde timo e skul. 4K club nitie. To nyithindo timo practicals ma pidho alot, pidho olemo, pidho gwen. Mago gik monego bed ni watimo. To ka gipuonjre skul, to kobiro iri kaka ng'ama mama kata baba, konye mondo olos mare e ot. Nikech en gi mare skul, konye mondo olos mare e ot. Nikech nitiwa gi gik ma gipuonjre skul onego bed ni gitime dala. Koro wabede gi gik moko ma onyalo konyo yudo chiemo e yo mayot. Wabede gi gweno moko 2, gigolo ni tong', inya bedo gi puothi moro kanyo matin. Ok ochuno nyaka ibed kata gi puodho, inya kata pidho alot e besen, inyalo pidho alot e gunia. Tibet abeda kata jomodak e rental nya pidho gik machal kamago. Erokamano makende, aduok erokamano po. Nono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Anadak Kisumu, tatiyo Kisumu County. Namba na en 07 27 3 4 9 Inyalo nuoyo? Anyalo nuoyo 07 27 3 4 9 Erokamano makende. Asante. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, madini matindo to dwarore kothe kaka maga simsim, koth budho kod weche makamago nigi madini mang'eny mag zinc. Chiemo mami iron, chiemo mami iodine, kikiket chumbi e drisa, kikiket chumbi e bath mach, ang'no wit iodine mane nyalo konyi. Kachiel kod yore mamoko manyalo yudo godo chiemo mondo mi nyithindo kachiel kod ka joma dongo okonyre. Ne daktari marwa erokamano makende, ne jogo picha magwa wantiere godo e studio, ane jogo mochung' ne duol kachiel kod weche mag taya kod ler mar oganda, erokamano mathoth. Ne director na kachiel kod producer na, erokamano mathoth. Aniluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo. Oriti uru masani ka wawacho ni ngima en mwandu.
Kaluwore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.